achiel ni mondo ichori machiegni, adwa ni mondo ichak na gi nyingi mokwongo. Samwa wacho wach Saba Saba, ma bende ng'eny oganda osewach ni gidwa ni giwuogo kokinyi. Saba Saba ni in owuon, ang'o ma ing'eyo wach mar Saba Saba, to ang'o minyalo parogo Saba Saba? Saba Saba nigi historia adwa ni chak na gi nyingi mokwongo. Gi nyinge luongo ni Robert Ouko Juma. An achiel kuom jodak ma Migori ka, kendo e bwo bunge la wananchi bende kaka spika mar bunge la wananchi. An anyalo wacho ni Saba Saba ema iloko godo weche mang'eny, kendo Saba Saba osamiyowa kane ng'iyo kata mana 2018 Saba Saba manokelo handshake. Mano momiyo wanyalo wacho ni Saba Saba nyalo nyuolo matunda. Jokenya ool, kendo king'iyo sirkal masani chunyi ji ojok gi sirkal mar Samoei William Ruto. Jokenya waikore ni maandamano ma kiny wachako moko kiny nyalo nyuolo matunda. Jo Migori oikore maber mokalo, kech king'iyo weche kata mana mass collection of signatures mag choko sei, waikore ni kiny gikelnwa forms wachak choko signatures bon mi wa withdraw our support kata mana konyo sirkal. Ok wadwa winjo gimoro ni wan sirkal mar Kenya Kwanza. King'iyo gik masane timore, sirkal ni ende okaw gi joma wakora. Sirkal mar William Ruto wakora mopong'o iye. Kech iyudo ni kata waziris manoyiero, jogi ne nitie gi cases e court. King'iyo gik masane gitimo gik moko koluwore gi ok tim gi chik. Kiyiero kata mana gine waziri mancho yier gi eki. Iyudo ni nokoyiere koluwore gi katiba mar Kenya. Mano momiyo wan bende wagoero kamano ne court kuom ng'ado gigo oko koluwore gi chik mar Kenya. Kwa wacho mbele ni Saba Saba mwadhiye ni wan jo Migori wang'ino dhi nyuolo matunda. Saba Saba dhi nyuolo matunda. Namba 1 odwa ni bon ngima odog piny. Sani king'iyo bech fuel ok inyal dhi kamoro komed ni fare. Sani fare kama ne dhi gi siling 100 sani en 200 kata gi 250. Med siling 150 e wiye. Jo Kenya ting'o ingo. King'iyo weche mag fee bende obedo high, odhi malo. King'iyo weche mag commodities, sani be simiti kila adek, skari kila adek, beche rom gi simiti kilo 50. Wakia ne piny ochomo kanye. Wan gi ich wang' moloyo ni tiakre kiny jakomwa kwayo jakom Raila Amolo Odinga ma en rais marwa mar Azimio ni wang' ne owe maandamano bed otieno gi odiochieng'. Ogwaye godiochieng' gi gotieno, kendo ben mfululizo nyaka chieng' moro jo Kenya ne lokruok. Sani king'iyo mkora mar rais ma wachore ni en rais no, sani nosaingo chikore odhi e piny mar Comoros. Wakia ni ang'o matimore e Comoros kono molo gima nyalo timore Kenya kaeri. Ong'eyo maber ni gik motimo gik moko ma jo Kenya ok dwa. Penjo maduong' en ni usebedo kod ng'anyo. Kiny be uchano ng'anyo mar Saba Saba. Ang'o ma ng'anyo ka pok okelo lokruok ma Saba Saba kito dhi kelo? Ng'anyo mosebedo godo ni gwanyo sirkal, ni med paro ni mondo mi ket majingo e yore mag tich. Mano ng'anyo mosebedo kobedo, lakini mawang' no wadhi timo mar Saba Saba ni onge dok chien. Be wakwayo polis ni koyie to bede station kik obiye maandamano koko nyal join no e maandamano. Wang' ni wageno ni wadhi bedo gi pogruok kaka molo maandamano mosebedo kwatimo gande ndalo duto. Sami wacho pogruok, itemo wacho ang'o? Itemo wacho ni uwuok te koso pogruok mantie kin ng'anyo ka gi Saba Saba. To sami wacho Saba Saba nitiere gigo modwaro. Ang'o giri nikech weche thoth. Ndalo mani kedo ne Saba Saba higa malo 1990 ni dwaro mondo duon buche mag ng'eny obedi. Ne nitiere agenda kaka mano. Sani agenda mane kaka japiny monego mi pek sami wuok oko ma Saba Saba. Namba 1 wadhi e third liberation, wadhi e lokruok mar adek ma piny Kenya dwaro. King'iyo ngima sani oidho ne ja Kenya, to magi gik mane wadwaro ni bon katiba manyien kokel mar devolution okonyo oganda ma kawaida. Maga gik matero wa e ng'anyo mar Saba Saba. Multi party sani no ka sani en sirkal mar Kenya Kwanza ojok ng'iewo MPs kaka ng'anyalo go bech dhiang' kata mana bech gwen e chiro. Magi gik ma wadane wakwere Saba Saba mwachomo nieri. King'iyo ngima kata mana gik mane waparo ni Kenya Kwanza nyalo konyo wa sama ne gin gi manifesto mana gi campaign. Opogore gi masane gitimo. No giwacho ni kata bech mogo dhi dok piny. School fee ni dhi miss nyithindo ne dhi somo nono. Sani king'iyo jonyuol ywak koni tije onge ne vijana, nyaka kazi mtaani mane konyo youths iyudo ka gi scrap off. Magi sani koro onge. Magi gik matero vijana be mowang'o i vijana ni chakre kiny wadhi e maandamano. Kendo wakwaji